jogi nyaka twe ging'iyo gu kuo marach. Okay. To joma wacho ni mondo mikoro dwane gwe town nikech koro weche gi dhi matek. In kaka ng'amoero weche mag ratiro yudo kaka ero MCA zo chako kelo motion machielo ni gidwa goli oko. Don koro romo mondo gwe town koni gini korach kama to kara wenu go nikech okoti maber abro kedo gi ratiro kanoko. Ing'eyo ok abi gwe town. To ok abi gwe town to nikech ana keto ni Siaya singo. Nadwaro ni mondo arit pesgi. Trevor ka gwe town to jogi dhi kwalo mabor. Iwach ma impressed mana wacho gacha. Dwe mar 11 na wacho ni $46,000 nogol. Dwe mar 12 na wacho ni $40,000 nogol. Dwe mar 1 na wacho ni mokalo $20,000 nogol. Idweche adek nogol million mokalo 100. Bang' chako nago kogo dwe mar 2, Minister ma Finance kano dhi TV to wacho no dwe mar 2 $3.1 mano gincha gigolo. Aito dwe mar 3 $2.5 mogol. Aito dwe mar 4 giloro impressed no kabisa. To Siaya to pod dhi mbele tich pod tire. Ang'o mane timore ga ndalo mane gigolo $40,000 cha. Ang'o miyo bango na koko to goro sani gigolo $2.3 Donge koko nokonyo Siaya. Emo miyo thura wacho ni kata sani kopo ni gikwalo to giluor to bende wadhi yudo gi. Kwanza dwe mar 5 gi dwe mar 6 ka ang'eyo ni nitiere invoices moko mochul ma fake mege contractors. Mago pod idhi yango. Wadhi yango. Mago pod wadhi yango. Nitiere invoices mochul ma fake mege contractors. To mago pod japiny nyaka ng'e. An mibadhi ema kedogo. To wadwan mondo wati. An ok adwan mondo ago koko seche te. An adwara ni James Orengo obedie ng'ama duong'. Obedie jatendwa. Obedie wuonwa. En ye wuon Siaya. En ye mobul moumowa Siaya County. Ana kwaye to nikech sani dweche 3 kapok wawuoyo. Pok wuoyo dweche 3. Dweche 3 kapok wawuoyo. To en gima rach ni governors gi. Sama gimanyo ombulu. To gimanyo deputies ma gibende ging'eyo giparo ni nyalo kelo ni ombulu. Kendo ndalo no unu siepe kabisa. Makata si minyalo go okuoyo pile. Si minyalo go ni kata ndalo 10 odiochieng'. To wagise bedi kombe gi renjre. To wigi owil. Emo miyo Senate nyo wacho ne wang'ni office deputy governor dware ni mondo tij deputy governor oketi constitution. Maka udonjo to kni inisomo ga gazet ni rito ni nyaka governor mi tich. Adon mondo wach gi moro ka indi Trevor. Iwach mar assembly kod motion magikelo ni. An jo assembly ana adwaro sani ni mondo wakao yor okwang'ono iwacho ni nitiere pogoro kikendo kwang'ono kod ang'ono cha gimanyo kwe. Ana dwaro ni mondo wamanyo kwe. Ingen manyo kwe pogore kod kwang'ono manyiso ni an gi makosa. Ano ka kwang'ono ana manyo kwe. Tamanyo kwe to nikech mama makomo piny gi tiende ma Siaya. Mosebedo ka chandre dweche 3 dweche 4 kwa wayware. Ana ng'e gima chanda assembly ma Siaya. MCS. Ana wacho nitiere kwa Siaya. To charges manyo okel nyoro mane subcommittee okelo. Okene en mare impressed. Okene en ma pesa mana wacho ni kwalo. Ne gi confirm gik mane ne gi yie kod gweche mana wacho go. Gima ne subcommittee okoyie kodo. Ne en wach mar fertilizer kod wach mar noriamb Joseph Ogut. Tadiera mantie. Joseph Ogut ncha neno koting'o muma bokwer ne ko wachona. To awene kod Nyasachi no wachona. No riembe, no chune, no mondo oduok contract mare ma chien gudweche 8. Lakini nyocho kwer kata kawuono agone mos to nikech olalo wadgi. Kata kawuono
wuoyo koda nikech agin kod fundraiser agin garambe to aduogo ne wachno kendo wuoyo ne ka an kod lit kabisa to nikech na temo kedo ne kabisa ni mondo duoke ka governor ok ne dwan mondo duogo to i process ma duoke no ne nigi duoko contract mar chien to wachona to koro ka wacho to dhi oting'o muma okwer ne ko wacho Nyasaye nene to an ok akuong'e jaricho ringo mana kende to gimomiyo awacho ni ang'amoni gwe town nikech in